joma mine. Adhi Winnie Mireri ka intiere kaunti Manarok okinyi makawuono e gwenge mag Kilgoris. Winnie, nitiere janeno wa moro kae ma bende openjo wa kae kapo nono ionge kod oboke mano mar marriage certificate. Bende inyalo tiyo kod affidavit in kaka ng'ama miyo mar mondo mi i claim obed lo kata mwandu moramora ma ja-odi nitiere godo kaachiel kod wachni mogik ka waloro twak marwa. Winnie. Nitiere Marriage Act 2014 emano okelo chik ma insist ni nyaka ibed gi marriage certificate, but ingeni wawacho gania the law does not apply retrospectively. Retrospectively en ni okinyal wacho ni kawuono waloso chik ni kae ok kwale kaito ng'ato no kwalo nyoro in kodi dok mako ng'ama no kwalo nyoro chakre kawuono kadhi mbele emobedo ni chik no luwo. Koro marriage affidavit chon ne watiyo godo, chon ne ntiere kata marriage mudhi loso affidavit kam we stay be ne ntiere kanise dagi ng'ato 6 months to ni wacho gania ni marriage by cohabitation, lakini ne nitie kaka chuo no kwalo nwa ng'weche marriage act 2014 magigolo wach cohabitation no. Koro sani kata idagi ng'ato igni adi to poko kelo ni marriage certificate manyiso ni onge kend no. Koro joma no nyuom before 2014 ka marriage act poko biro in place maybe ginyalo tiyo gi affidavit no, lakini sani from 2014 nyaka kawuono to kionge marriage certificate to dawe. Wachni mogik ka waloro twak marwa Winnie okinyi makawuono. Gombo mana jiwo jo Kenya sana joluo mekwa. Gima ng'eyo ni wan to joluo watemo wabedo civilized matin kendo waluwo chik maber. To wawe attitude as men, wawe attitude ni society ok nyal yie ni mondo mon obed gi property. Ananyalo wacho ni I am very proud ni baba wa Mr. William Mireri nosemialo dalawa Oyugis kuchocho kendo miya title deed. To an sani an Narok County adhi mbele gi gigena puodho cha anyalo timo go gimoro amora manyalo dwaro. Ka ahero nagore nyar gorofa na moro kanyo mondo ji orent, ka ahero napure tatime kama. To walu chik, ingeni wajoga ni ignorance of the law is no defense. Ka chik biro yudi kumarach ni nituono nyamin puodho nikech en nyako to chiko to wacho maber kama ni onego bed ni miyo ng'ato puodho. Ok bi bedo gima ber. Koro wawebere gi attitude to gi customary laws, customary practices mamiyo nyiri diore. Sani nyiri oting'ore mon odhi mbele mang'eny kabisa kendo we have things are changing. Piny ochiew kendo gik mang'eny timore kendo nyiri timo gik mabeyo mang'eny. Koro wawe attitude ma wan go about women kendo waendelea mondo wa empower women. When you empower a girl, you empower the whole village. Koro let us have that positive attitude mondo wami nyiri be ratiro margi ma katiba ma wan mane wakalo kendwa omiyogi. Erokamano ahinya Winnie Mireri ka intiere Kilgoris e county